Machiegni kendo nyakwar Mgajwang' wadhi mbele gi mago mag ohala. Jokenya dhi yudo fungruok ma adundo bang' kambi mar Kenya Power duoko piny pek mar chulo nengo mar teko stima. Lokruok ma kama nyiso ni bill mar stima dhi dok chien gi 14% kochakre dweni. E ote ma ochiw gi kambi keyo teko stima mano Kenya Power, okang' mar lwar e nengo mar stima okel kod teko ma siling mar Kenya oseyudo kipimo gi dola. Bende lwar mar nengo mauta omiyo lokruok ma kamano obedo. Ma bende nyiso ni jo Kenya matiyo gi unit matin ne 30 mar stima biro chulo nengo mar siling 629 dweni ka ipimo gi siling 729 ma dwe mokalo. Mago matiyo gi unit ma e kind 31 nyaka 100 biro yudo fungruok mar 11.2% ka mago matiyo gi unit mohewo 100 yudo fungruok mar 9.7%.